Beti pane jonyuol ose mbeko tol e rito nyithindo. Gisembeko kata na janyuol wasembeko. Wan mine wane chwadu Lydia okang'edi minu ne chwadi machal nade wan nyaka uma ne nyalo chwadi gi tuoro mawuoth tami ma piny ruenyi temo miya paro ni kawuono asebedo director kawuono wasembeko tol nikech be nosewachi ni nitie nyithindo nigi rights kata gima nonego bed ni nyalo discipline kaka nyathi onyalo kata dhi kaoni atwa matwe ibe koro nitie kama jonyuol be osetimre nade osembeko koro momiyo gitimo kaka gitimre nade gidwaro. Wayudo ka nitie ka nyathi ma oroch ratiche. Nitie doho mag nyithindo. Itimo nang'o kae? Dipo ni janyuol winjo be ni kawo okang' mar dhi e doho mar nyithindo koso tim nang'o? Nyathi kiseng'eyo ni ng'ato rocho nyathi. The first thing en dhi ka police ondik ni obi. The second thing kapok nyathi otieko seche 24 ring gi nyathi osiptal. Mano e step kaka dhi ring gi nyathi no osiptal mondo daktari o confirm ni nyathi obedo defined. After ka nyathino osendikne barua kuong itere osiptal be kik iluoke be kata lewni ma en godo go kik item wilo ne lewni. Mano is the process. Kawe kaka kik iluok nyathi kik iwil ne nanga dhi kode ka police ndik obi dhi osiptal moro mora ma nchiegni nyise ni nyathi oketh ratiche daktari ndiko ni barua. From kanyo daktari kose ndiko ni barua ntiere organization mang'eny to ntiere be kata daktari no bro guide kumi dhie gi nyathino as long as daktari ose prove ni nyathi oketh ratiche from kanyo i proceed nekech nitie jok maringo luoko nyithindo ntiere ng'ama ringo ogolo ne nyathi nanga no kik igol ne nyathi nanga to kik item luoke kawe kawa itere ir daktachi to nyithindo tem oseketh ratich gi kata dhi osiptal mora mora en nono. Koro kik iwach ni bro kwayi pesa bori sedhi gi obi namba no nyiso daktari ni nyathi oketh ratiche en nono osiptande te Kenya kae. Koro from kanyo ka daktari report mar daktari ema bro wacho ni oketh ratiche adieri koso oketh ratiche. To mano be dong evidence makata komak ng'ano to kata nyake court mano evidence.